Apako Yesu gokinyi masani ma Nyasaye olosonwa thuolo mondo wachak warom gokinyi sani e nyim Lolwe TV kae jawinjo. Mawuoyo kodi gokinyi kaka pile en Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa Kayole. Jehova ochako ora gokinyi kod weche mabeyo mowinjore mondo wapuonjre kodi kendo wapor kodi jawinjo kendo analam kodi Nyasaye matin mondo wawinj ane ni Ruoth olosonwa ang'o e, e dwe manyien ni. Jehova opango ang'o e wi mesa e dwe mwachakoni gi okinyi masani mar wuok tich, ang'o ma Nyasaye oketonwa piny. We walam kodi Nyasachwa. Agoni erokamano Nyasach Muma, iber moloyo nyiseche mamoko. Onge ng'ama ipimigo e kor polo kod piny. En okinyi ma jaber michiewowa kipogo kindwa kod tho. Iwinjori kod erokamano, omiyo chunya ma iye oseneni japuonj. Ruodh ngima, Nyasach polo kod piny, wakaw thuoloni alemne jogi manie wuoth. Manie e safari madhi e piny Kaluo. Jogo mawuok Kaluo kendo donjo e piny mag boma. Jogo mowuok kadhi e kinde e kuondegi mag kibarua. Nyasachwa gi jogo matuo manie osuptande. Jogo ma ok oyudo thuolo kendo ma dendgi otamo ok nyal chung' kata manie udi. Nyasach polo kod piny, Ruoth rie badi kamoro amora, nikech indiko ni lweti ok chiek mok nyal reso ji. Res jogi matuo mondo oyud ngima, manie safari mondo itelnegi, mondo nyingi malamono obed kod duong' e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano jawinjo marwa gokinyi masani ma Nyasaye oseketo piny mondo wapuonjre kodi weche moko ma Jehova loso. Nyasaye ok nyal kela ka ka onge gima ber mopango mondo wawinj kawuono. Ang'eyo kaka pile ni Jehova nyaka bed kod wach manyalo miyi konyruok kendo Nyasaye neni molo kaka neni. Jehova ong'eyi molo kaka ng'eyi. Nyasaye ong'e dwachi moloyo kaka ang'eyi. To ka Nyasaye oora, to ma e message ma Ruoth owuoyogo koda gotieno ne kochopo kinyi to mondo wapor kodi wach. Kawuono adhi wuoyo wach moro matin ahinya kendo adhi somo wach matin e kitabu mar Zaburi 143 kochakre 3 nyaka 7. Kanyo kuma wabiro wuoye matin kuom wach manade ma Jehova oorago. Ang'o momiyo Nyasaye oora kuom wachno? Adwa wuoyo kuom ng'at achiel ma en jasiki. Adwa wuoyo kuom jachien ma sigu. Jachien ma kata inyiewo mana pilo to chunye ok winj maber. Kata ka nyathi dhi e skul to ok owinj maber. Kata ka jaodi oyudo promotion to wachno kaye akaya. Kata udar mudhi ot moro malach mathin nikech family medore to gino ok nyal mone nindo. Iluonge ni jasigu. To kawuono adwa wuoyo kuom jasiki hie. En momiyo kata dala ok idhi nikech chunyi ok gomb mondo inene. Samoro en yuori, samoro en nyieki, Jasiki nyalo bet kata kama itiye kendo isepimo ni nyaka osiepeni ni mama ni ojogi, dichuo ni ojogi, osebedo jasiki nikech ok odwa ni ber. Jasigu en ng'ama ok odwa ni mondo kar ng'ato odhi, ok odwa mondo ng'ato oting're malo, ok odwa ni mondo gik ng'ato obed maber. Kawuono Roho Maler oneno kata kibet to ikalo e ngima matek nikech jasigu. Osekawo garama kuom jasigu. Moko osedhi ni wachni no kende nyaka kuonde mag thieth mag ajuoke. Kodwaro mondo yoreni okethre kendo ok odwa mondo idag e ndowano. Nyiromo kata mana kode e piny Nairobi ka. Kata samoro nyiromo kode e boma ma Kisumo. Nyo uromo mana Mombasa ka. Kata e Eldoret. Samoro dak nyo teri Kitale. E kum nyirome kode. Kata mana e taon ma Siaya. To sigu odonjo e chunye. Omiyo ok odwa gik mitimo duto richone. Kendo osiko koluori kod weche kod andhoke. Kendo wachno kendo osekawe garama mondo owuoth koluwo tiponi kod weche moko. Waler kar jasigu ni mos. Jasigu osemiyo joma thoth ok osedhi maber. Kendo kochomo ot tir, to obaro ot bopog ariyo. Ma dhako los kar nindo to dichwo loso kar nindo. Kendo nyithindo be nigi kargi mag nindo. Moko nyomiyo mon owuok kuonde gi nindo bodhi chako nindo kar nyithindo mag nyosemiyo chuo opango udi to utego ok gidonjie kendo odonjo e ode gokinyi to owilo lewni to odhi. Jasigu kodonjo kata e ot to obomwa ot manoger madong' into pieces. Ma dichuo mane otimo arus chal ng'at mane pok okendo. Joma nochamo kiapo mag muma. Dichuo mane okawo dhako mohero monyuomo kendo sama nodhi nyombo nosolo osiepe. Odno jasigu nyodonje kendo onge ng'ama wuoyo kod ng'ato e ot. Dhako wacho mana wechene, dichuo wacho mana wechene. Kendo gidak e ot ka gima ng'ato ka ng'ato odak e dalane. Awuoyo kuom ng'ama rach miluongo ni jasigu. En kodonjo kata e tich to tijno oketho kendo ohalano ogoyo motiek chuth. Kendo jirani mauso lewni sigu donjo kuome kuom nyanya mine uso. Ohala motimo be opogore. Iwinjo nade ng'at Jehova? Kaka wuono Nyasaye dwa wuoyo kuom jasiki. Ing'eyo gima jasiki osetimoni. En ma nyondhogi bi tich orumo. Jasiguno ema nyo okethoni ohala bolalo. Jasiguno en ma nyo oketho dak mari. Jasiguno en mosekelo rem mikaleno. Jasigu mawuoyo kuomeni ema nyowuotho botweyo yoreni te kata mag dak go nyoketho. To Roho Maler owuoyo koda gotieno ni kibet piny to nitie jasigu maluwi, be ni isenene kata pok inene, to en e toki. Omiyo ngima matek mikaleno gi yoreni kaka ineno dhino en nikech wachne. To onge ng'ama nyalo tieke mopogre kod Jehova. Be onge ng'ama nyalo nyone mamake mature mopogre gi Jehova. Nitie kama oseketie kendo kanyo koketie e odno to odno lokore mudho ae giki duto bedo marateng'. We wasom muma ma mi misechako somono mondo iwinj ni Jehova wacho ang'o. Ndiko lero kama. Jasika osesanda mi oloya chuth. Oseketa e od twech molil ti, kendo achalo mana gi joma ne otho chon. Kuom mano, chunya dwaro nyosore nikech aserumo chuth. Jasigu nyalo rwaki e od twech ma tweyi kanyo ma jirani chak nyieri, ma dhoodno igo kiful, ma tijino rum, ma nyithindo kos chiemo, mi igomb dak dala, ineno kirumo chuth. Koketi e od twech kamolil ti, yani owacho ni kanyo rateng' kama oketieno. Jothurwa wacho ni ng'ato ochopo e okuta kama inyalo dumbo kal onge. Jasiki nyalo keti kanyo. Kichak ni wuoyo kod kijana moro to donjo. Kichak ni wuoyo gi nyako moro to osedonjo gi same. Kichak no chako ohala moro to osego piny. Kiomo ni dhi yudo tich tidagi. Jasigu dwaro ang'o e ngimani? Jasigu dwaro ni dag nang'o? Chutho odwaro mondo otieki. Wachne maduong' odwaro mondo kari okethre. Dalano nyo iyudi kosekendi to donjo kod lweny kod fitina. Kijana moywareno nyo en osiepni nyaka nyocha. Jasigu donjo adonja kod wach e kindu. Kanisa ma koro ketoni e fitina no, un ema ne uketo nyaka foundation. Awuoro jasigu. Osemi chunyi onyosore bo ol. To kawuono kawuoyo kuom Yesu manyalo medo chunyi jiwo kendo mano tiek jasigu. To bed modhil nikech Yesu no kod teko. En mochiewa gokinyi komiya message mondo anyisi ni kawuono ochung' nodwa tieko jasigu. Ang'e gik ma jasigu timo. Ang'e kaka gitwe ji gi nyoroche. Ang'e kuma gipande ji. Ang'eyo kaka gimako ngima ji. Ang'e kaka oloro ni ji mondo kik dhi mbele. To kawuono kane ayudo dichwo achiel ma jachir moneno jasigu e nyime, mane nyalo wacho ni kiwuoyo kuom jasigu to nyango wadwa obedo jasigu e ngimana. Atieno nyaminwa tinde jasika. Omolo ma jiranda ni ma jasigu. Onyango kamwa tiye kode ni olokre jasika. Awuoyo kuom ng'ama none. Be samoro chunye an owuo matek. Mowach na bro luonge gi nyinge kiwuo kuom jasigu. Mondo owuog e tipona nikech oseramo e ngimana kendo gika duto osekwame. Iwinjo nade kawuoyo kuom jasigu? Be ineno jasigu moro e dala kama nonyuolino? Nolaro wuonu lowo mogo piny. Mowadu machielo kochako luwo wach lowono mano be nyotieko. Ka ichako ni chako luwo wach lowono nyoteri e kes, kes pok orumo. Jasigu pod wuoyo ni nyalo tieki. Iwinjo nade owadwa kata nyaminwa? Be ing'e jasigu mawuoyo kuomeni? Kanyo odonjo e dalano gi tuo, ma nyo owacho ni tuo ok wuogi, mama nyo ochando gi tuo boketo piny. Ka wuonu oting'o wiye to rwako gi tuo. Tuo achiel ni nyo osedonjo kuomi. Kata kiwuoyo ki nyithindo boketo kod tuoche. Wawuo kuom Yesu. Nyasaye man kod teko. Jehova moora gokinyi mowachona ni winji owadwa mawinjino nitie jasigu moro maluwe ng'ano dwa nokete piny ng'ano ok dwa ni mondo odhi mbele ng'ano ok dwa ni mondo osud ok dwa ni mondo ogo step ma e ng'ama wuoyogo owadwa kia kata teri matek nyaminwa adwa ni mondo ing'e ni nitie jasigu moro. Ma thuon mar dhood Juda Yesu Kristo ema nyalo loyo. Kane iluongo Nyasaye mar adier, ibiro noyudo konyruok. Obiro goli e lwet jasigu, obiro goli e lwet opingo mag jasigu. Obiro goli e jela, obiro goli e twech, obiro goli kama otimo mudho. Iwinjo nade? Be ineno wach ma wuoyeni kachal gi gik mineno? Be ineno wach ma wuoyeni kachalo gi gik miromogo? Be ineno wach ma wuoyeni ka chalni ni nitie jasigu moro malawi? Ineno nade wach ma wuoyeni? Bodhi kod pachi, be ineno ka dier nitie jasigu moseluwi kuom kinde mathoth? Be kinde mipango ni dhi dala to dag? Kipango gik moko to ketho. Kiwacho ni dhi nyombo to mano goyo. Kinyiewo dhiang' to mano onego. Kinyiewo rombo to mano tieko. Kata iket mana gweno to mano dhi. Iwinjo nade kiwuoyo kuom jasigu? Be isegundua nitie ng'ama luwi? Be isenono nitie ng'at manie toki? To ng'atno Roho wachona ni kawuono kibedo jachir mimako Yesu gi lweti nyalo muomo e kind ji kata e kind nyithindo gi dhako neno Yesu gi wang'i iwacho ni ooyo abro make kata e kor yamo mondo ane gima onyalo timo an ema kiwuoyo kuom jasigu to onge ng'ama dwara ji duto dwarona marach ng'ato ka ng'ato lamona mana rach ng'ato ka ng'ato wachona mana rach gik madwa ni mondo atim ok dhi maber iwinjo nade kata mamau monyuoli olokre jasikwi nyaka wuonu mane onyuoli kibedo jasiki toka ni toke mowadu obedo jasiki nyonya ni nyonye mano nyaminu obedo jasiki kata ng'ama iromogo aroma e kor boma e kanisa mano obedo jasiki sigo luwi nyaka e plot kama idakie bu ng'ato obedo jasiki Awuoyo ni Yesu kawuono dhi tieko jasigu. Jehova dwa tieko jasigu e lela gokinyi sani. Ok ichak dweni ka nitie josigu moko ma pod luwi. Jasigu oseluwi moromo, osetiyi moromo, osekethi moromo, osesandi moromo, oseluwi gi giki moromo. Ka dweni mwachakoni, dwe mwantieni, dwe mar auchiel ni aa ok ichak jasigu lu bang'i ok ochak oketh yoreni me wach ma Jehova orago ni dwe mwachako ni e wuok tich mokwongo ni mar dweni mawuoye kodi ni jasigu ok chak tu kodi iwinjo nade osiepna iwinjo nade Nyaminwa, iwinjo nade ni dwe mar auchiel ni Jehova oora ni jasigu ok tug kodi. Jasigu ok tug kodi. Osesandi moromo. Omiyo aneno ka chunyi onyosore. Geno mari oselal. Yie mari oserumo. Jasigu osetiyi moromo. Me kijana mar ang'wen nyaka ichak loso kod weche mag dak. Jasigu osedagi nok okendi. Me ich mar ang'wen ma ok imoki, imako to gikie to gi o. Jasigu odagi ni ok inyal ting'o nyathi. Me tuo maluwo machielo, jasigu odagi ni dendi gi ngimani ok bed maber. Me tich mok inyal kwano ni me kambi mar adi sani. Jasigu odagi ni ok inyal tiyo. Iwinjo nade owadwa? Ok inyal kwano no ma ohala mar adi. Iketo to lwar, iketo to lwar. Misewilo, nitemo mar chiemo, itemo mag duka, isetemo kit ohilni. Jasigo dag nok inyal bedo johala. Akia ni iwinja nade. Chunyi osenyosore. Ma gik ma yande timo ineno kok nyal dhi maber. Ipenjo kuma isekierie, kuma isebothie, gimomiyo giki ok dhi maber. Ma e wach mosekawi garama. Kendo kata ka chung' gi madhabahu. Be isetemo? Mae gima osetere kasara. Oseng'adne nyaka rieko kuom jorieko. Tiparo ni kuondego nitie konyruok. Samoro pok ineno gima ber mosewuokie. To kawuono abiro miyi jang'ad rieko. Nyinge ok lokre Yesu Kristo. Mano Nyasaye ma kigoni chonge piny, kineno jasige nyimi, kendo isiemo kiwacho, me del miwuoye, magi e nyithinda miwuoye, me ohanda miwuoye, me tija miwuoye, me promotion masedwaro miwuoye, to Jehova biro lor sano. Aneno ka chunyi to nyosore. Biblia wacho ni chunyi onyosore mool. To kawuono achungo chunyi ni nitie Nyasaye manyalo duoko genoni ma kendo chunyi chak bed gi teko michak ne gik madongo ma Yesu timo. Memo ka Jehova ora kod mesejno to ang'eyo ni Nyasaye no dwa tieko jasiki aeto miyi gik ma onge kendo gik mane jasigo okawo e lweti ibiro duok e lweti te. Owadwa, iwinjo nade? Apako Yesu man gi teko. Apako Jehova ma nyinge ok lo. Apako Amina Ruodh Hono. Nyasaye ma nyiseche. Ng'ama nyalo tieko jasigu dak achiel moket ng'atno piny ma ngimane gi pache lal mowach ni isesando nyathina moromo in mok idwane ber kama onyono tinyono awuoyo kuome nikech ang'eyo Nyasaye man gi teko ma kana siemo e dakika mabiro ni ka chunyi oyie tibiro neno gik madongo mane pok ineno nikech Jehova oting'ogi odwa tieko jasigu jasiki kawuono ok dhi nind jasiki kawuono onge kwe jasiki kawuono itieke iwinjo nade owadwa Wasom kodi Muma Maler. Gima Muma lero. Abich wacho kama. Aparo ndalo mosekadho, kaachiel gi gik moko duto misetimo. Alami kating'o bada malo, mana ka lowo motwo madwaro pi. Par ane ngima mane intie. Par ane kuonde mane Jehova osekalo kodi. Par ane kaka ohala ne dhi maber. Par ane kaka pesa ne moko e ofuko. Par ane ngima mane idakie mondi. Par ane gik ma Jehova osetimoni. Kane jasigu pok ochako luwi. Par ane gik mane in go. Par ane dak mane idakie. Par ane kaka ne iwuotho. Ne kaka ne irwakori. Ne kaka dalau ne chal. Par ane kaka ne ung'iyo gi nyithindu. Parie kaka mamau gi babau noheri. Parie ndalo mane jasigu pok obiro, mor mane un go e gweng'. Parie matin kane pod Jehova orito ngimani. Parie health mane in go. Parie ngufu mane in go. Parie mesa kaka ne chiemo nitie. Ka jasigu ne pok obiro. Be inyalo paro gimoro sani? Mi ne adier jasigu oketho giki mathoth. Be iparo? Owadwa be iparo? Parie gari mane inyiewo, parie pikipiki, parie ndiga. Parie dhok mane inyiewo mane jasigu okawo duto. Parie lowo mane inyiewo ma koro sani oketi gi kesni. Osiepna, be iparo nyaminwa? Parie mor mane in go sama ne idonjo e keny gi dak. Be iparo gik ma awachogi? Parie hera mane ni kuom nyithindo. Nyithindo ma sani gore gi. Nyithindo ma sani riembre gi pala gi. Nyithindo ma sani dwa negre gi. Parie kane inyuologi ka ipidhogi. Kaka nyithindogi noherore. Parie. Parie. Parie tich mane itiyo. Iwinjo nade owadwa? Iwinjo nade nyaminwa? Abiro kod wach ni be iseparo nikech wadwa lamo Yesu Nyasaye mar adier madwa nyono jasigu botiek ng'eyo to ang'e ni chunyi oseol ang'e ni wechegi oseromo chunyi giseketi gi paro giseketi kod weche matek to be iparo amina be iparo e weche moko ngima mane intie ka jasigu pok nodonjo tich mane itiyo ka jasigu pok nodonjo ohala mane in go Kawuono jasigu inyono kendo osetugo kod ngimani moromo. To wawuo kuom japuonj maduong', Nyasaye manyalo duto, ng'at mong'eyo ni nyalo tieko jasigu en kende. Be en mong'eyo ma jasigu luwo? En mong'eyo kama jasigu ketie? En mong'eyo jela moketieno? En mong'eyo kaka kanyo olorni botimo mudho? En mong'eyo kaka chunyi onyosore? Mano Jehova ema ong'eyo. An ok ane kaka chunyi onyosore. Ruoth to neno kaka chunyi onyosore. Bo neno kaka chunyi ool. To adwa lamo Nyasachwano. Be inyalo ting'o badi malo kiwacho ni kawuono wachni oroma. Adwa ni mondo alam Yesu. Wasom kodi ndiko mondo walam Nyasachwa. Awinjo ka roma Nyasaye tera mondo alam kodi Nyasaye. Auchiel. Alami kating'o bada malo, nikech aserumo chuth. Be ibiro ting'o lweti malo? Idwa lamo Nyasaye nade? Ka jasigu osedonjo to ilamo Jehova, abiro lami kating'o lweta malo. Kawuono ng'ama oting'o lwete malo kalamo Jehova nyaka nobed jaloch, nyaka notiek jasigu. Aneno ka nyaminwa moro to osewacho ni ooyo, asewinjo message gokinyi, adwa ting'o lweta malo sani mondo alam Nyasach polo gi piny. Ondiki kamano ni sama jasigu nitie to nyaka iting' lweti malo. Apako kod Yesu. Abiriyo mondo alam kod Nyasaye. Dwoka sani, a Ruoth Nyasaye, nimar genona duto oserumo. Kik ipandna wang'i. Apako Jehova. Nyasaye dwa dwoko ng'ato, ng'ama chunye osedembore, moseting'o lwete malo. Ndiko lero niya, ng'atno osechung' ka tiende. Owacho ni dwoka sani nikech geno na oselal, nguvu na oserumo, osesanda moromo. Ng'ama idwoko en ng'a? Nyasaye dwa dwoko ng'at achiel, ng'at moyie ma chunye gembore. Ang'e gik ma Jehova timo. Be inyalo yie sani mondo Jehova odwoki? Ibiro dwok ng'ama oting'o lwete malo, ng'ama oting'o lwete malo. Nyasaye dwa dwoke sani. Aneno gik ma Jehova oketo e wi mesa, gik midwa dwokogo ng'ato. Samoro idwa dwokne ngima, samoro idwa dwokne tuo ma yande jachien okete ngimane. Jehova dwa golo oko, Jehova dwa dwoko mwandune, idwa dwokne tich, idwa dwokne ndoa. Nyasaye opango gik midwoko. Dwoka sani. Nyasaye ka dwoki to dwoko ni gik mane jachien okawo. Iwinjo nade owadwa? Nyasaye dwoki sani. Ng'ama oting'o lwete malo, ng'ama ogo chonge piny, ng'ama pi wang'e chwer, Nyasaye dwa dwoke sani. En ng'ama oseikore, en ng'ama oseting'o lwete malo. Nikech aneno teko Jehova, awinjo ka Roho mar Nyasaye wuoyo koda. Nitie ng'ama idwoko sani kuom lwak kod ywakne, kuonde mosekale, gi ngima mosekale, gi weche matek mosekale. Iwinjo nade owadwa? Ting' lweti malo kama intie, gaga ochunge piny kama intie no. Jehova oting'o dwoke lwete. Gimoro amora mane jasigo kawo, Jehova dwa dwoko sani. Gik mane jasigo loro, Jehova dwa yawo sani. Gik mane jasigo mako, Jehova dwa kawo sani. Iwinjo nade? Ting' lweti kama intie no. Adhi lamo kodi amina, adhi lamo kodi Jehova, adhi lamo kodi Nyasachwa. We walam Nyasaye. Agoni erokamano Ruoth. Owadwa noting'o lwete malo nyaminwano. Nyathino ogo chonge piny. Wach machendo chunye ing'eyo. Ruoth ma jaloyo, Nyasaye mok lo. Jehova jasigo osesande. Nyon jasigo kod tiendi mondo one badi maduong'. Nyasachwa ng'e gik mitimo. Pok ni rem kawuono ni iora ni jasigu osesando mamane osesando wadwano. To ber mondo igwedhe mondo iting'e malo e nying Yesu Kristo. Amen. Ba wuoyo kodi. Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center Kayole. Warom kodi wuok tich sama kama e sechegi. Nambana mar sim 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Gochna sa asaya ma in kod wach moro amora, obed lamo, obed counseling, wach moro amora, abiro chung' kodi lemo nyaka Nyasaye chop dwachi. Kawuono Jehova timo jasigolo. Bed gi mor, bed gi odiechieng' maber. Ng'wono ma Nyasaye mondo oumi. Amen, amen, amen.